pausiasa en tuk pesa koso en tuk yura nena koso en tugo mane mopogore kod mana ng'eny duond buche mag siasa dhi nyime kod ndiko jokanyo mag party mar UDA ne osechoro nyime odiochieng'o no ma bende gibitimo yiero margi ma kaka jocho osewacho ni kidek bedo penj maduong' ahinya demokrasia margi ma iye nikech sanya kwa Ramogi Jwang' duol mar NCSC nyogol report manyiso ka counties mekwa osedach e yore mag ndiko jotiche mag piny owacho. Chik hie wacho ni atamalo 70 mag jotich mag county ber ka bedo joma ni alwora mar county no ka pasent 30 bedo joko moluom ka lur kod lony magen go. Kara kamano report makamano nyiso picha ni kamoro mano ok gima timore. Wachomo kanya ka piny Kenya kwa Ramogi Jwang' ma gima koro kelo wich bar kinde ka kinde ni kaka notimore sirikal mamalo kako timore counties mekwa je ibonyo devolved chik no ber ng'eni kendo ber nikech omiyo counties bedo gi ji mopogore opogore ma ikone nyiso sura mar Kenya kete tim kende maber matek nikech adira makende en ni county nyalo lando nafas mag tije tiyudo ka jomo apply tije gi te gin jogo ma e county no koro bedo matek mondo county wach ni magi twawene jomoko to magi joma nogoni kura magi samoro joma no campaign koro ido ka public service boards ma wan godo gi bende remote moro nitie mowuoga ka governor gi ka county assembly madio gi to koni ma to wena ma to mina mapio pio an kada ni kaka ginitiyo en ni chik ni onego bere mi wacho ni lemo makama owene ji mawuok e counties mamoko kata mawuok e pinje mamoko mane ko nyalo bedo tim to kiwacha ni ber ka county bedogo to bedo matek nikech kaka koro Siaya ka koro idhi kao ni adiera maber ji atamalo 70 gin joluo to koro ikawo ya osiepewa ma Wakikuyu ikete ikawo osiepewa ma Baluya ikete ikawo Jolango ikawo Giriama to ka ombulu biro to gimwa kuongo goigo ni kao tije manonegi mi nyithindwa ni miyo libamba wachako goyi godo muako ni lemo makama ok di wuothe Siaya ka miyud wuod Siaya kata nyar Siaya moromo ang'o miyo nomiye Jalango so mano nitie so chike monego bed ni bero to wacho ni lemo makama mane kadikete tem nonano na governors temo nikech kata kane ng'ia pani en Bomet gi counties moko matin ema wacho ni counties karibu 13 ema poko chope kora 13 gi nyaka ne ni chik oket moyiero ma specific mikone magito miyo uru jomoko lakini ko wewe kama kwa chope ombolo tabro chungo Fred takoni lemo mano ming'ane ni jaturo kanani donge Fred ni osomo donge Fred ni nyalo time moloye ang'o mane mono miyo oko hero wa momiyo nomiyo joko lemoge itiyo kode county kaonge ng'ama ne nyalo timo tijni ma ikelo mana jaoko mane siasa so nego kete chik ma portion ma specific e ka broketre kama lokono kotimre garanti mane mantiere mwalo ka wadi timore nyarawelo ing'eni ya VOJ chik nitie chik nitie sani ng'eni wacho ni ik devolution osekadho igni 10 kani neno kani wachako devolution 2013 ne nitiere tegno mar transition authority achiel kuom gik mane transition authority timo nikech gine mane gikonyo tego mar counties ne gindiko ne counties te guideline kanye mani neno kiwacho ni kata CECs ok nya kadha ng'owa 10 kanye mani nyiso gini nyaka ung'i kako kela tam ji 70 mawuok e county to nyaka be outsource nikech king'iyo chapter 10 mar constitution on national values and principles of governance kanye makelo nyaka ethnic diversity no onge kako nyalo bet ni koro unu wuoyo dhok achiel kata ofis ma sirikal maduong ni koro koro kaka wabet koro kaka wane Ramogi ni mano be kaka watiyo ma koro wan wakia gimoro amora matima ng'owa matimre Kenya ka sami kelo ng'at mok ni e county ni no nitiere kata kaka gik moko ubro ng'iyo ting'eni kata chiko ko wacho ni jok ma untiere mawuok county ni no to onge expertise nitiere but nitiere kako kelo diversity
diversity mantie kaka ineno gik moko motimo ang'owa mopogore. Nikech kata in sani kade bed mana ni idak Kisumu no pok ni wuoke. Dang' ing'e kata ni Siaya chal nade. Dang' ing'e kata ni Nairobi chal nade. Chieng' mibiro no tipenjiri to karama Kenya ana weni an Europe. Ineno koro mane momineno ka chik noket gima kamano. Gima timre counties niya, iyudo ka jo counties wacho ni sirikal maduong' ndiko ji jo kabila mopogre ema gindiko mang'eny. To giwuon tok ging'ire onge self reflection. Ineno ni sirikal maduong' onego luw chik, but kuduoge counties tok timre nade ok timre. To mane ka dongruok mar county bede, to mano nyalo mana bet ka ntiere gimiluongo ni public participation, local capacity building. Minyiso jopiny ni ma ok en an governor ema wacho, kata deputy governor, kata MCA, kata chik wacho ni jogi nyaka beti kuondegi. Ting'eni kokiwacho maunu samudhi chiwacho ni donga ndiko wuod ng'ane, donga ndiko nyar ng'ane, dong county nani kora duoko lweto kaka noyiera. Ting'eni japiny bedo gi geno ni sirikande ni marwa, wane manyaka ndikwa. Ja oko mano kogo kura ka ok nyal biro mondo timang'oa mondo ndiki. Koro jiwo mar jopiny ne manyaka bed ni gini en chik boketi, bok ni gavana machiew koro chiemo wacho ni ne wamiye kura warite higni 5 no kondiko nyithiwa. Koro bang' higni 5 nikech in be idwa ni nyathini ondike kamoro. Ka in nafasi manitiere ni iyudo ka in Kisumu kati penje niya to into nonyuoli kanya Siaya tibiro lara ng'otich kodwa ka Kisumu. Kori penjiri ni ajaluo ang'o momiyo kendo kumonyuola be reflect kamonego timang'owa monda tiye. Koro paro ni mane ma jopiny nyaka ng'e ni chik nitiere moketo mano mok ni en governor emomineno ka NCAC nyalo timo audit ni mawachi ni counties 13 pokolure gang'owa gi chik. But in a way bentie kako miyo county ng'iyo gik moko gi rameny mopogore mo kaka unong'ie nikech inonyuoli kanyo. Pare kia onyuoli Siaya, isomo Siaya, itiyo Siaya, gimora mora develop ni teni Siaya. Paro gike Siaya. Iparo ni Siaya ogini. Emomineno kata nitie ndalo moko nineno kinyiso counties niya kikung'ini kidwa dhi benchmark tiwacho ni wan wadhi mana Mombasa. Samoro we jo Siaya wuogo bio benchmark Kisumo, owuok Kisumo dhi benchmark Bungoma, iya Bungoma dhi Taita Taveta. Ineno culture mopogore. Then ineno ni kara nitiere kaka gik moko nyalo bedo mitimo. Lakini koro ka uno wacho mana ni mae momiyo ne wan gi county ni en marwa, wambe tinde pesa obiro mar gweng' to onge maendeleo mabonene. Kata gin mae momiyo nitie dhok moko mawuok ni kia ni Oreru, nyathi ka nyathi tuke dhogi. Ndalo moko ne jo Kakamega, MCS ma Kakamega ne dwa ni mondo sittings mag house owache Kiloi. Mopenjo ni yie to yie nikech mano is allowed, lakini koro ng'amo kuok kanyo to winjo nade gik madhi mbele. Wach mangima mokalo apimo mana ni to Migori nyalo bedo nade. Nikech Migori oriwo pinje mang'eny. Victor, gima wuok ka en ni nitiere gima omi iketo chik. Kipenjori nang'o momiyo piny owacho okelo wach mar speed governor e gari. Tiende ni nitiere kama common sense ringo dhi gikie. Koro chik biro kama common sense osetamore tiye. Senior J en jatend Ramogi kae. To ntiere ibiro nyisi ni e kamineno wantiere gi wan nyaka gi cameraman ma ok wach dhowa. Kendo seche moko kibiro gokinyi tinoko oketo ne gino ini chake mana gi dholuo kibiro gofwenyo ne kare oko jaluo obiro nyisi ni ang'o momiyo ka to RMS Ramogi kae onge chik monyiso Senior J ni kae joluo ma nyaka bedie gimoro amora nyaka cameraman. Temo dhi oketo gini tiende ni omiyo latitude mar professionalism gi lony mondo donji nikech wang' mineno go ni kende ok ema nyalo konyi. Ka wenge mang'eny neno mopogore tiyudo ka koro ber dhi wuokie gini. Mogik en niya an lipode ni ne ok obwoga.
be no kokawa gi buok kata matin nikech penjo nyarawila ni kaka timore malo e kaka timore mwalo mar counties ni samoro berie king'iyo national government makae to koro ji te chulo ushuru mabiro malo rachie moloyo tan gadier ni kidhi kata mana nyaka ka NCIC mano ochiwo ripodni ndalo moko kwa wuoyo weche mag mibadhi tichaki yudo ka nyaka ja anti-corruption kanyo bedo chako maka pisa margi bo chako maka pisa margi ne wach mar mibadhi koro king'iyo kaka KRA nyocha ne ondiko tije chien kacha tibiro do ka oganda ariyo e KRA kacha ni wacho kuom jotije chigni 1,000 gi masanja oganda ariyo maromo chigni 100 nokawo tije maromo chigni 900 mano kuom oganda ma kuom Central to gi Rift Valley to king'iyo lipod ni bende nyochako ochiwo nyaka oganda gi e national government mani ng'iyo kochiwo ni jo lang'o sani emopongo sirikal kichaki iluogi gi Kikuyu kae abandu bire kanyo to joluo bende tugo kanyo to mamoko gi bende biro kae koro gini oken to mantiere mane counties kende koro nego beni national government machiwo lipodni lipodni is not the first time mindset ichiwo lipot makama lipode mamoko ka ang'o mosetimie mondo mi kantiere lony mawuok mopogore to bende Victor county levels bende biro nuango ni nyaka jopiny bende okong'eyo ni nitiere chik makama masa moro japiny konuango ko oganda moro mowuok e community moro ondiki ka to gineno mana ni ng'ani onego beni dok kuma no ai koro sensitization ni bende onego beni timore to mogik chik konyo ji kama wicho mokie to kama wicho komoko common sense prevail erokamano ahinya abro mi uthuolo ng'ato ka ng'ato mondo wach mare mogik ka warito ang'e ni NCSC nowacho ni koro gibiro golo report hie mamulo kaka ethnic composition a public service and national government wato neno report no nito odhi bedo nade JB wach mare mogik erokamano vioje an wach mare mogik en mnaluore gi koth mamedo chwe okinyi makawuono report wacho ni koth ochwe ahinya otieno manyoro kaluo luoro nyalo bedo ni nitie cham makoth dhi ketho kech ochwe mang'eny moingo kaka dhano ne paro to mano kik gowa kibaje sani bende makoro wakete orundu wapidhi alot kupogore gi pidho yien mwalando wapidhi chiemo makodhni nyalo chiego piyo kik wang'e oduma mag oganda to kata gi bel ni mago kende manyaka wapidh sani apani gi karabuon ikikawo muogo kikete lo sani to bro dhi maber koro jothurwa mondo ng'iyane ito ere kaka wayaro kit chiemo mwapidho nikech kik wategemea oduma to mana goganda kende erokamano nyarawila ambe mana gi dho senior kanyo ero kothero chwe wane kaka wanyalo harvest ng'eni nitie kata jok mok ngi chik ga kata pigno koro sani ng'eni to pigni nyalo chike nade pidho yien wacha be pod wadhi go mana mbele kik wang'i ni sirikal maduong' timo nang'o ng'ini summit igineno en arita mar lwasi mari to mogik to akwayo jowa ni sama wajumbe wobiro dala wambe nyaka wapenjgie ni to gik matimore ni sani neno supplementary budget mancho kadhi sani ging'iyo ni mondo gimed bilion 112 manyiso ni mano mana taxes kendo mana madinyo japiny to jo wajumbe wa nyiche nitiere ot ang'o magitimo to mato kora tieko gi senators wan kech National Assembly ne report mane mar dhiaiti no sekadho to gima lit ni public participation notim gi ji ariyo kende Interior Cabinet Secretary gi mau veterans to gindiko mabendi ne giyudo MOU achiel to MOU achiel ni gikadho godo tero polise wa Haiti wajumbe watimang'o sani ka gino bire Senate magi gik manyaka gipenji Victor amba tene magi kama nyarawila keteno wajumbe miyo watich matek nikech kata moko kuom gik ma wawacho gi ok tijewa to chuno wani mondo mi wawachi nitiere wach mar ma walose wach kipande gi gik mamoko ma piny owacho medie wamjumbe ni bende osewuoye osegole pache kata kuyiego kata kodagi report manyo William Ruto mar oil owacho ni gicho pedi enie bunge kacha kama mjumbe mari podo kubiro wedien penjen to somo gicha iduogo no ang'o miduogo godo to mogi Victor Gimanja no wacho ka juma mokalo en nyithindo ni dala sani kendo nyithindo tieko penji duogo dala
wan gi nyithindo manyiri ma samoro nitiere klas 8 marito mondo mi odhi ogin gi nyithindo machuo. Wang'iye kaka wanyalo bedo gi nyithindo e yo makare mondo mi ka higa biro loko to wang'e ni nyithindo gi odok e sikul ma ok ni nyithindo gi koro oduogo dala nikech samoro gigamo remo mapiyo. To gima kik wi wil godo ni sama ikunyo bugo ne jawasiki to kunyie kitang' nikech ok ing'eyo ni bugono samoro nyalo duogo lwari. Giko chenro ma kaka waneno kinyi makono nyakoro ngajwang'. Ng'wono ma Nyasaye obed kodi nyaka juma nyien oriti makawuono. Nyinga en Otieno Makajuma. Kawanene wuok tich ka wuok tich chakre sa 2 okinyi kik bai.